Erokamana Jojuma kawadhi nyime ni odiochieng' ma kawuono wagoyo tach e boma mar kaunti ma Kisumu kama warango chal mar arita pek gi yot mar johala kaloe e chiro ma Ahero kaachiel gi ng'eyo kaka sekta mar bodaboda chalo. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo goyo tach e chuny boma ma Ahero kendo koro wadwani mondo watudre kode achiel kachiel mondo miwa kaka weche chalo e bomano. Millicent, poni inyalo winjowa, inyalo mana leronwa ni to Kisumu kaunti ochiewo nade to e gwenge ma Ahero intiere gi kar kanye chal mar jopiny ni nade, Millicent? Erokamano ahinya Simfros, achiel kachiel kwawuok e kaunti ma Kisumu kaendi e chiro ma Ahero ma bende kaka isengeko ne jopiny. Wadwa ni wang'e ni chal mar gwenge wachalo nade. To kwachako ga Ahero odiochieng' ma kawuono, Ahero en achiel kuom chiro ma bende ne otere rang'iny mar town to kuom kinde gisebedo ka giywago midhiero mopogore opogore kaachiel kuomgi ne gin chido mar chiro, weche mag pi, weche mag arita kwe. Wadwa ni wang'e ni to kinde mosebedo kwamenyo wechegi motenore kod midhiero ma gikale, bende giseyudo lokruok koso midhiero ma kamago pod onyonore mana e chiro ni ma Ahero. Adwa ni wago mbaka koda moko kuom johala ginyiswa ni to chal mar Ahero chalo nade nyaka sani kwang'iyo ni sani bende wan e Desemba, nyithindo loro, bende weche beyo, arita kwe chalo nade, ohala dhi nade, bende chiro chido koso ywak mane giywago ga ne gorega mane Lwanda. Machiegni abro chako kodi, ibro chako na gi nyingi ma amakoni mondo ilerna ni to chal mar Ahero chalo nade. King'iyo kamera kacha, ichak na mana gi wamakni. Gi nyinge ga iluonga ni Jacqueline Juma, an ja ohala ma Ahero ka, kendo an achiel kuom jonyando. Kwadwa wuoyo e chal mar Ahero, Ahero ok ler, kendo Ahero lil, Ahero top. Koro ne wakwayo county government mondo ging'inwa kaka ginyalo kelo ler kendo kaka ginyalo miyo wakwe i Ahero. Nikech wajuogo wagolo tax, to ler mar Ahero ok ber. Mar ariyo, adwa wuoyo insecurity mar Ahero. Ahero itong'e ji, Ahero ibete ji, Ahero ikwalo, waonge kwe. Kendo kata polise commit transfer ok ginyal dhi nikech nitie ber ma giyude i Ahero. Koro wakwayo kendo wakwayo county government ni wan kaka mine johala ma Ahero mondo gikonywa wabed gi kwe kendo walok gi kwe. Sani ok inyal wuok kata saa 3 ni dhi dala. Kidhi dala tinyalo betie yo, inyalo tong'i, inyalo mai kata inyalo repi. Waonge kwe to wan mana gi ywak. Koro wakwayo county government gikonywa kendo giwuog oko, girit ngimawa, gimiwa bed joma beyo mondo wamany kaka wanyalo timo. Erouru kamano. Erokamano ahinya. Abro dhi biro iri, awinjo ka nyawadu wacho kanyo ni Ahero olil. To ma en midhiero mwasebedo ga wan kaka Joramogi kwa biro Ahero kaendi kendo ugolo duondu piny waru. Nyisa ni to lil mar Ahero ni en gima ok nyal losi koso jotelo manuyiero wache ang'o. Chagi nyingi ng'ia kacha. An nyinga Feni Auma, mong'ere Nyamayanga. An gima nyalo wacho olil mar Ahero, Ahero lil. Jotelo mane wayiero pod walando ni Ahero lil, bulos no Ahero. Ma kama watime business. Ng'ene business kama itime, idwaro kama ler. Koro wakwa jotelo kaka wadu osewacho, security rach, inego ji adier dhano ibeto. Koro wakwa sirikal mamalo mondo bi okonywa. Sirikal makae matiyo ka, jotendwa makae wakwau bulos no Ahero kuom ng'uono. Erokamano nyaka pok awe, kinde moko nwabiro kaendi mwawuotho gi jotelo moko mane oyier gi kamiti mawuok e county government. Kane giwacho ni odundu mag minyaga mane odinore Ahero kae nowinjo bed ni gigol. Inyalo leronwa kaka achiel kuom jotim ohala makae. Bende okang' ma kamano osekaw ma olos odundu go eko masani kata kopo ni koth ochwe to Ahero chiro ok pong' kata pi ok kethne johala mwandu. Odundu mane loso gi jotelo mane obiro ni biro loso odundu nolosi, lakini bang'e no koth pok ochwe. Koro wakia ni ka koth ochwe to wakia ni biro dhi kata ok bi dhi. Nolosi to koth pok ochwe nyaka ne losi. Erokamano ahinya. Koro ang'o munyalo kwayo sirikal kotenore kod lil mar Ahero ma piny maru ywak to onge okang' mikawo? Wakwa jotendwa ni mondo gibilosnwa Ahero. 2027 dhi biro ka nudhi kwa wakura to tich mutinwa to onge adieri man kende kura onge kokuloso na gik moko te maber.
Erokamano ahinya. Mana mapiyo piyo kendo abiro teri ir jaohala machielo mondo gilernwa ni ento onyalo wacho ang'o kotenore kod chal mar chiro mahero. Abo mako ni ng'i kamera ichakna ni to inyalo wacho ang'o? Ahero chalo nade? Ahero en chiro mane gavana Nyong'o ne osetero rang'iny mar mondo mi obed town. To ka en town bende oromore gi town adiera ka jogo maloko e iye kae. Erokamano ne jo Ramogi TV. Mokwongo nyingiga gin Roda Atieno Oriare. An johala mahero ka kendo nachako loke 2001 nyaka sani. Waseneno gik mopogore opogore e Ahero ka. Lil mar Ahero kanyalo wuoye, olil to gitemo to pod ok nyalre. Wakwayo ni mondo obed ler man malo kaka town nikech nosemiwago kaka town. Kata king'iyo ute around waka ok chal town to en kamidonjogo ok oler ahinya. Kendo gima nigi ber to rach be nyaka bede. Koro ber mantiere i Ahero ne nitie kama ne mtaro moro ne nitie mane dum ahinya e bathe kiluwo bath chiro komiloke rech kocha. E odundu no nyaka sani oseume kendo mtoka nyalo a kama chung'eni maluwore i Ahero. Mano e ber mwaseneno kende oumi taro no. To Ahero ka ma insecurity rache. Nikech minyalo yude kong'ad wi nyathi ma wuoyi ma Gen Z mopog dende didek. Wiye ni kando to piny ne be ni kando. Koro wakwayo jotendwa mane wayiero giduoge piny e ground ka mondo giwinj ywak jopiny. Kata ka sama gibiro dwarowa mondo wa campaign negi to gikwong gilosnwa chichwa mahero mar town wa mahero ni obed maler ma kata ka Nairobi obire to yudo koler kuwa biro uso negi. Mane gima nyalo wacho kuom chal mar Ahero ok oler asach pod olil. Wadwaro mondo obed maler e okang' mamalo. E wach insecurity no bende ugo report ka obila to seche mutero report obila wacho ripode itero kendo gin go to giwacho ni gibiro giluwo to pok ologi ma waneno nikech kata Ahero kae emosenege nyathi ma ja M-Pesa kowuok kare mar ohala kodhi dalagi kochiegni chopo but dalagi to kanye mano sute motho muaiko. Koro security no watero ripode to pok waneno gimonyuolo report to watero to pok waneno konyuolo no olemo. Omiyo pod wakwayo ni kata jatelo mokelnwa kar polis ka ditie polise ma diwinjre gi jopiny to mondo wilgi mondo ket joma nyien. Kamana ahinya machiegni adwa ni awuo kodi mana mapiyo piyo mana kama ibede no eri. In kaka achiel kuom kamiti kane wang'ere na kamiti mar chiro no nyisani achiel kuom securities tawinjo ka johala yuago weche mag arita kwe. Utimo nade? Utime ang'o kaka achiel kuom ng'ano moyier? Isetemo maromo nade wach insecurity ma koro yuago ma oganda inego piny maru to iwacho be ni obila okawo okang' malong'o. Uwacho ang'o chagi nyingi? Nyinga iluongo ni Peter Otieno. An security mar johala manoyier. Wasetemo to moko ntiere mwasemako to moko ntiere ma pod odong'. To kwatero report to gima ok wayud malong'o ni result mwaduogo godo ka gimoro timore. Koro akwayo jotend polise mantiere Ahero to gi county commander mondo ng'inwa polise ma nyalo bedo ni fando siri moro amora ka dipo ni nitie mondo wayud nonro malong'o. Kadok e wach mar chiro wasetiyo nwaluo goyo bura mtaro ne iloso. Ka mtaro oselosi to waneno ka sani pi flow maber. Ahero ntiere gi ndara moro ma nyalo luoro ma sani nyalo luoro Ahero minyalo biro mi mtoka. Gima wan godo gi shida korka chiro wadwaro ni mondo mi Ahero county government kata municipal mondo manyi lo manyalo yaro godo Ahero diny. Population man Ahero ohewa Ahero to pogi ng'awo patik moro amora mar yaro chiro kaka dwarore mar municipal moriwa Awasi gi Ahero. Koro kata sani nwa fight kaka committee mondo kelnwa joywecho. Nitiere mana jojuogo i Ahero but joywecho jo county government okokelo. Wase fight kamane umiyo Ahero lil kamoro amora kata kiwuotho irado gi takataka nyaka samokradi. Wase goyo koko omiyo akwayo county government kotele bo governor Professor Nyong'o ni okonya Ahero nikech wainyore korka taka nikech tuoche donjo okinyi godhiambo. Koro wakwayo kamano mogik to wawacho ni juok be odhi malo to environment pod ok ber.
giketnwa environment obed maler makata ka johala juogo to onge complain moro amora. Mago te wasekete bwo mesane mwasendiko barua ni kono. Koro wakwayo county government ma Kisumu mondo konywa. Ahero losebedo town mosemin municipal kiko chal kahero market machon. Erokamano. Erokamano ahinya. Ateri achiel kachiel jawala machielo mabende wadane onyiswa ni to ento gi pache onyalo wacho ang'owa. Achiel kuom securities oyangore ka ne security mar jochiro, oyango mijero manitiere, owacho nitie kuonde ma giseloso, nitie kuonde motamogi ma giwene jotelo malo. In inyalo wacho ang'o? Chal mar Ahero chalo nade? Tang'o mudwaro mondo mi Ahero bed Ahero munyalo loke gi kwe uyud dongruok kokalo kuom ohala mutimo. Erokamano, nyinga en Mary Ochieng'. Ahechwa ni toko ber. Ahero en kama kata kiwuok ni dhi wero kogwen ni dwa dhi Kibuye tiyudo ng'uti kong'adni e michele kocha. Omiyo mago osemiyo waluoro makata uso ni kwa uso karomo saa 2 isewuok idhi ot kaluwore gi rach mar Ahero. Nyithindo wuok kama beta ji te wakwayo jotendwa mane watero mondo giwuonwa gi polisegi mondo ritnwa i Ahero mondo wawuoth kwa jochir. Mar adek, Ahero juogo nyaka saa 2 otieno. Ok wang'e ni pesa go dhi kanye. Mago be gihinyowago. Mage wach ma wan godo. Erokamano ahinya. Mana kamano nyakwara Mogi kaka nwawacho ni wayangonu chal mar